lero en ang'o ma nyalore. Chik chiwo thuolo machalo nade mondo mi wich kuot ma oganda ang'eni mathoth yudo gisechamo muma mar apis do duogo kono gi nade oyo muma mano chamo no apis ma uchame muma no en ataro mar chik mondo mi gima kama kik nuore nikech wang'a ber ni sani nyalo bedo ni kweth achiel mar siasa omor ni mar oko do wito gino oko to kinde machielo kata ka gin magidonje telo to gidwaro loso lemo machalo kama olose yo machalo nade mondo mi obede kotenore kod chike mapacho ka gigo mano wacha ahinya odiochieng' manyoro gi joyal buche weche mag public participation gi no mula ahinya nyalo bedo ni mano kende fuok manitiere kar kanyo mako time yo makare gigi ne dhi kala yo makare wakili wami historia kumwae kamano mondo aduoke wachno nachako wacho ni katiba mokalo waluongo ni the retired constitution ne wan gi assistant ministers to assistant ministers gi ne gin be jood bura kachacha ministers be ne jood bura to ne yudo ni assistant ministers ne gin jok mar very idle ne gin jok ma onge gima ne gitimo gidhi man office osomo gazette omadho chai nikech migao ka migao in gi cabinet secretary to in gi principal secretary kata permanent secretary ndalo machon koro kane wadhi kes kineno katiba ni wan go kenge ma wakale from wako draft Kilifi draft nyaka sani koro wadhi 2010 referendum adwa gwelo ni mana watena igalo fario gabich a draft mane waketo ni proposed draft ne wawacho ni assistant ministers obed ji 14 matin ji 14 to bed mok thoth ne ji 20 man assistant ministers a proposed draft mar igalo fario gabich then the same number bobed mar ministers mar igalo fario gabich kan wadhi mbele mano chugo duol miluongo ni the committee of experts no wuotho ir oganda to penjo gini budwaro lemo miluongo ni jolup jotend migao to jopiny nowacho ni oyo jogi mokwongo ni onge gima gitimo mar ariyo en gimiluongo ni the burden to taxpayers tiende ni jogi chamo manosara gimiyo jopiny tich matek emomiyo kane wadhi e referendum mag 2010 ne wagolo wach mar jalup jotend migao no oko koro kwa biro sani gima hinyo hie e Kenya kae en ni katiba ne waloso to katiba ni waluongo ni is very ahead of us katiba ni otelo no mang'eny nikech pod watiyo mana gi paro machon pok wasefwenyo ni katiba ni nigi gik monego bed ni timo koro hie gimiluongo ni chief administrative secretary okalo chik okwadware okochuno ni kia vijende kia governor and so forth en gima okwadwar en gima jopiny notamore en gima wabudhi e do pile ka pile kata kiny kata sirkal masani wach mane gibida pago chiko pod wabudhi mane do owache ni okwadwar ng'at miluongo ni chief administrative secretary because gimotimo onge mar ariyo e duol ka duol wan gi cabinet secretary to gi principal secretary e gimiluongo nango state department e bo principal secretary every kanyo be wan gi directors omiyo mondo wa reduce gimiluongo ni wage bill nyaka watok gini oko ka wacho ni wadhi e bunge ni wadhi chuoge ing'eya jo bunge gin jok ming'iewo oseng'iewi kar mane finance act magi pass gin jok ma we cannot rely on them koro wabu wacho ni gini oken lemo mane kana wadwa go kura referendum mo wacho ni yes 2010 mo wacho ni position mar chief administrative secretary onge okunyal duoke through the back door vijende nitiere tich ma vijende nyalo timo mopogore gi maa okwanyal bedo ni wan piny ma watiyo gi agoko king'iyo article 10 of the constitution wan gimiluongo ni the national values iwinjo national values gin gik machalo one of them maran across the whole constitution en gimiluongo ni ng'iyo pach japiny public participation en ang'o asewache ka mang'eny sasa mabiro kae ok en gima wacho gi dhongere ni for cosmetic purposes en gima idhi japiny en consultative kibedo piny tiwuoyo gi japiny tipenje niya gweng'ni udwaro ndara
koso dwaro chiro to japiny nyisi ni ndara cho an godo chiro moonge go gerno tini dhi gero ndara magin go mani timo public participation ok itimo nyaka ing'i pach japiny kes wang'iyo gik moko ariyo wan gi quality of public participation to gi quantity of public participation tiende nang'o kikawo jopiny 100 to ji 90 onyisi ni gimidwa timono ok wadwa to ji 10 moyiego pod idhi mbele ok inyal dhi mbele mane momiyo kata sani ka kier mana matin e finance bill migepe mang'eny mano dhi e mbele committee mar finance nonyiso gi ni ok wadwar gini tiende ni nyaka ne ging'i quantity mar jok mano dhi kacha ok en ni ing'iyo ni akete Kenya Gazette kara mane newspaper oboke ni atimo public participation to pach jopiny ok iketo e gimidwaro timono koro ok wabiyie ni ibo chuog migepe mainyo jopiny to piny oridore ngima oridore Cleophas nyise ni na an e gweng' nyoro adhi tich adek aduogo gimoro Jumapil dhano kech nego kendo dhano nindo kech adier mar wach makata dhano modho pi makata mana ndalo ineno chiemo dhano chamo meals adek ne sani en mana kitemo tachiel to koro in kineno ni ng'ato oketi nikech ne in chungi rais kaso koro ni omiyi lemo ni idwa chamo $1 million idwa miyi ot idwa miyi ang'ore idwa miyi gari entertainment alas matongona benti kacha 100,000 koro ipenjo ni to priority mar sirkal ni to en ang'o gidwa tiyo ne jopiny koso gimer gi telo gidwa timo gima gidwaro sirkal nyaka ng'e ni ok onyal tiyo gi agoko manitiyogo chon gi gik miluongo ni roadside declarations kanorumo wan gido mabe seche ma naneno ka jodito moko ma Kenya Kwanza ne wacho niya ni wamiyo $4 billion ni watimo gimiluongo ni judiciary fund ok en favor megitimo ne judiciary ok en favor en tie chek en mana ni Uhuru ndokalo chek nokotim mano seche magitimo mano sirkal nyaka ng'e ni nitiere chek ma ka gitamore to alafu gima nyaka ji ng'e ni ka koro sani sirkal ni pok timo kata mana gimiluongo ni pok gitieko gimiluongo ni financial year mae koka dwe mar 10 tin dwe cha 10 ma ine telo ni chike ariyo osebedo declared unconstitutional the finance act to gi koro ma tidongi igni 4 ipani adima dhi bedo declared unconstitutional onego golo dok e it jok ma advice care jok ma miyo ker par ni gima gitimo ni ok en gima ber to ji pod bedo dhi mane do kidwaro wacho ni koro agone ng'at mano chung' koda erokamano wan gi parastatus mi jogo non executive chairman obede kanyo wuothe gi wuo gi jopiny to ok ni inyalo keto gi idara ma sensitive kama actually katieko kata moro nitiere ma iluongo ni akeni position mar Mudavadi onge chik mamano be wadhi biro ne kendo ise ni luoro ne wacho ni wanyal bedo ng'at ma ina neno wuotho no rebel ker kune to chamo msarali kes